E sechego bende Nyakwar Mgajwang' ogai mar riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga okwayo hawi maber ne oganda e kinde nyasi mag Krismas kod higa manyien. Raila omedo jiwo jopiny mondo omi obed gi yie ni achiedh nade ma jopiny kale gi sani ibiro rakruok go e higa manyien e kelo fung'ruok ne ngima jopiny. Jothurwa, amor ahinya mar loso kodu e odiochieng' ma kawuono. Kawuono en tarik 24, kiny wan e skuku. Ang'eyo ni sani piny rach, uchumi rach ahinya, jowa mang'eny ok nigi gima ginyalo timogo nyasi. To matin mantie mondo waduto te wa share mondo kik ng'ato nind kech e kinde mag skuku ni. To akwayo ni mondo ubed gi skuku maber mar higani to kendo wabiro chako higa manyien bang' ndalo manok kende. Akwayo ni jothurwa mondo Nyasaye mondo okonyu duto uchop higa manyien maber kendo wang'e ni wasebedo gi chandruok e higani. Wachako higa manyien gi chandruok to dwani e kinde no ero gik mang'eny mosebedo ka chandowa gi eki mondo olosre. Walamo Nyasaye beru maber to bende Joramogi ma osebiro molima kae kawuono. Ramogi osebedo ka tudo jothurwa kendo gilando weche mabeyo makonyo jopiny. Adwaro ni jothurwa bende mondo omed limo Ramogi kendo giwinj Ramogi kinde ka kinde. Erokamano. Mana kaka baba wacho na Nyakwar Mgajwang' nyaka koro